Nyakoromo giro kamane nyakum ketera gi TV odhiambo machielo majabera rwakini machiegni kama wan kod weche manyien mago imore mana kaudi chieng' mar 14 dwe mar 5 2024. Magi oting'o weche mag somo, bende oting'o weche ma otenore kod siasa kaachiel kod masira mar ot ma bende ruombore piny Nyakoromogi. Wan kod weche mamulo ngimani to bende wach mar lendo manyien e nengo mag modhi ma ogol kod Energy Regulatory Authority kata EPRA. Kopogore kod mano bende Nyakoromogi weche mamulo ngimani achiel kachiel bende wan go ka ahinya ma bende otudore kod weche mag tuke. Omiyo kamoro amora ma intie yiena mondo arwakini machiegni. Kata kamano mokwongo thund weche. Menyo kod resruok dhi nyime bang' odorofa ne ruombore piny kar dak ma Kia Michael e buore Nairobi. Nyaka sani ma wantie kane kaka wamenyo en tich matek nikech mondo idhi meny ka ok mane yie moteri to kinyal dhi. Miwa uru kata ema mondo wayie wadwa manye kata kuonde moting'ore ng'ato nyalo dhi bede ode kende ma kata oriyo kech to nyalo yudo kako odak. Ji ma ojote kuonde reso ji Migori ywak ni pok giyudo resruok nyaka nyocha ula dargi e miechgi. Omenda mar chiwo chiemo ne jopuonjre e sikunde ogol e budget mar hik omenda manyien. Nyakoromogi machiegni bed thuolo mar ndiko na kendo iorna pachi. Namba en 23600 kata bende e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya. YouTube marwa neni iriwori kodwa e YouTube kendo subscribe Ramogi TV Kenya. Mano YouTube marwa Nyakoromogi achiel kachiel ibro iluo e weche gi manyien kinde duto. Kopogore kod mbui mar YouTube kachiel kod Facebook bende nyalo dhi e mbui mar X @Ramogi TV KE kata bende nyalo followa ka idhi e Facebook, idhi e page mara miluongo ni George Bati Daddy Cool Tifolo. Weche go bende bro luwo kanyo Nyakoromogi sama gidhi e amoni achiel kachiel. Jaloko mara iluongo ni Belinda Adhiambo. Nyakoromogi nyoremo ma bende dhi loko na weche gi e yor neno ni iwinjo gi achiel kachiel ne yawa ma samoro kwiny gi mawacho to nenowa. Belinda Adhiambo dhi bedo jaloko marwa chakruok nyaka giko. An nyinga George Bati machiegni. Luoro nitie ni ji ma kwan gi pok oyangi okwame odorofa moro moruombore piny kar dak ma Kia Michael e buore Nairobi. Kaluwore kod apisa mag riwruok mar Kenya Red Cross motelo ne chenro mar reso ganda ji 4 to hinyruok kata genyruok maricho ka jomoko ariyo luoro nitie ni pod nokwame odno. Ripot yango ni odno lwar e seche marawere ma manyo chumbe e achiel kuom udi manyocha ne sirikal ochako muko kanyo nikech ogere e tie aora. Simfros Okinda nigi ler mar wach. Dak ma Kia Michael manitiere kar chung' od bura ma Mathare. Odni nosechak muko e bwo chenro mar sirikal mar daro joma odak machiegni kod aore. Kata kamano nowe nus kaka wuono noruombore piny apoya nono. En gima okawo jodak gi buok e sama ne olware ojende nodich manyo chumbe kod mwandu mamoko. Ghorofa ilikuwa imesimama hiyo wakati walikuwa na katakata chuma. Sasa ndio hiyo ghorofa ikaanza kutingika kidogo kidogo. Ndio sasa baadaye ghorofa ikaanguka. Ikaangukia hao vijana hapo. Tulikuwa kwa harakati ya kutafuta machuma hapo, ile harakati tunakata. Sasa ile harakati tunakata tulikuwa ndio tukasikia watu wengine wanatuambia, "Je, songeni hiyo nyumba inapomoroka." Ile tunaangalia nyuma ndio tukaangalia kwa kweli ile nenda kata chuma nenda kumaliza hivi. Ndio tukasikia nyumba imeanguka. Na kulikuwa na wenzangu wengine walikuwa mtu 6 walikuwa huku ndani kwa second floor. Walikuwa nakata walikuwa shagonga floor, sasa walikuwa nakata hizo chuma. Ojende gilero ni mane kaka gidak kaluwore kod dhier magikaloe. Vijana koro angamia kae niko ni wach gidwaro pesa. Koro wacho ni sirikal okony vijande. To gorofe gi nyogi ni mimuko. Ok wang'e nango gorofe pod ochung'.
Sani vijana endo angamia kae niko. Kaluwore kod joneno, ji 10 kamoting'o nyithindo nerek nitiere e udi mopogore e orofani mano chak mukto wenus kod serikal. Mpaka saa hii watoto wetu wajatolewa hapo ndani, na wenye wamekufa hapo ndani ni wengi, si watu wawili, si mtu mmoja. Lakini mahali William Samoei Ruto ako atukumbuke. Jodak sayo serikal kuom chako muko ute mathoth kendo weyo gi nus. Gima koro giywak no sichako kelonegi masiche mane inyalo geng'. Kata president oneno ka gige okethore. Kaeto timo ni koro ogolo wa udi. Samugolo wa udi, tugolo wa udi ka waonge kata pesa. Wasechulo pesa e udi. Tugolo wa maonge kama wadhwa dagie. To ni en president mane wayiero. Ka en president won. Eto ninde ot kendo losne. To wanto onge gima kama wanyalo ninde. Wabedo gilit. Serikal obi kata kaki tinga di obi mondo obomwa gorofe gi mondo olpi vijande kaki dwa ng'ado chuma. Ute mathoth e alwora ni odong' ka omuk mana bethegi matin. Serikal ogolo chik mar daro ji duto modak mita 30 machiegni kod aore. En gima osekwedi kod jodak ma wacho ni gionge kuonde ma ginyalo dakie. Bende en gima koro osemiyo oganda mathoth owito ngimagi ka jodak sayo serikal mondo res ngimagi kendo geng'negi masiche manyalo biro wuokie ute mapok otiek ger. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kawasuru nyakora mogeni jopuonjre ma kwan gi oheo milion 4.5 biro chuno ni osomo maonge geno mar chiemo e sikul e seche mag odiechieng'. Ma bang' migawo mar somo yango ni omenda ma yande oketi ne chenro no golo oko e budget mar omenda manyien ma 2024-2025. Jagoro ma ongirore migawo mar somo Dr. Belio Kipsang ma oloso e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo olero ni omenda maromo siling bilion 4.9 ma yande oketi tenge ne chenro mar chiemb jopuonjre koro gol oko e budget no. The Constitution gave Parliament the authority and power to appropriate. So we are asking this House to appropriate resources to feed our children, because that is the responsibility of this House. So on the issue of the school feeding program, we are with you 100%. And I'm actually shocked, and I wish your counterpart was here to answer this issue. What informed him on this removal of this money? As a government, we made that promise that it shall even be increased. And in fact, we went ahead and told that it will not only be in the ASAL areas, but even in slums across the country. So maybe we need to get to know the bottom of this by getting to know the reasons why. Ikruok mar somo nobedo e skund primar ma Uloa mayudore Bondo e sub-county ma Bondo e county ma Siaya bang' jopuonjre mchopo e skul mana jopuonj adek kende manyo chopo e skul kama moko maromo 9 wachore ni omoko loka usenge tok pinam dino lalo madhogoye. Maen sikul ma Uloa mayudore Bondo e county ma Siaya. Nochuno nyithindo manoyuoro mar yawo sikul mondo donji e tugo e pap ni mar jopuonj ne onge kaluwore gi pinam momedore kendo dino lalo madhogoye kendo loro ne thoth jopuonj modak e chiro ma usenge. Jopuonj biro chopo sikul yo maber kaka mano to wabro luso people. Wabro luso dhano, wabro wito ngima mar dhano e ndara karka en nikech ndara rach kendo rach kabisa. En kama kiyoro pi ma ichungi to pino bende ringo. En pi maringo ka okisamba odonji nam matino chala aura no kidhi ywayo dhano kani. Emomiyo government kata ber nowacho no yaw school. An kaka janyuol ma Uloa primary school aneno ni manto dhi miyo dhano thoe e gweng' kani. Kapo no kolos ndarano. Ndara kolos sawa. Kapo ndara poko bedo maintained to thoe dhi betigo tagulu karka en. On being ni Dhogoye is completely overflooded. Ma safety ma jopuonj ni kama rach. So as you can see nyithindo mani school ka maonge jopuonj. Koro wan kaka leaders mane jonyuol oyiero wan gi nyithindo gi ka. Koro Dhogoye en bridge moro ma o connect Usenge sublocation gi Gotagulu sublocation mako onge to onge activity mora manyalo dhi mbele. Kaluwore koda Lois Obadha ma en achiel kuom jonyuol e sikundni giseyo piny owacho kuom yie mar yawo sikunde kata doko ni sikund nyiri ma Libamba kae
Ma Ulowa to nooro ne jonyuol ote machuok machwalo nyime yepo mar skunno kaluwore kod oula mapek ka giwacho ni piny owacho ne pok oikore malong'o ne yepo mag sikunde. Kwaneno katich no biro bedo mayot, government kata kawacho romo gi rangi solution alternative maber ma ginyalo loso mondo joma dhi school kaka koro joma biro school lowa kar kaen ok en lowa kende, nitie Nyayo primary school bende, nitie Osieko bende within this community achiel ka, nitie Gotagulu secondary school, nitiere Ulowa girls secondary school. Gin skunde ma bedo served gi ndara achiel ni eka nyithindo bi kar ka jopuonj bende chop kar kaen. Koro kata ka government wacho ni mondo yaw skunde, pod aneno ka nitie buok maduong' kabisa nikech gik mang'eny pod ok oikore. Ndara ni en gima nyaka ng'i eka nyithindo biro chopo skul kaniyo maber. Wayuaka kendo wakwayo gi muolo ni government, national government gi county government odwarnwa temporary solution ni gweno, nikech koweye kamano I'm very sure ni kata kinyi the whole of this week nyithindo ok bi report and exams to ni mbele kanyo. Gikwayo piny owacho mondo donjre wachni kaluwore ni limbe mar jatend piny Kenya William Ruto higa mokalo e gwengego ne osingo ni olalo manyasani biro ger kuom dweche 18 e dho wath madhogoe. Sani koro gino miyo oganda mathoth idho yie ka gikwang' nyakalo kamachielo, gino magiwacho ni chamo omenda mathoth. Dhano yawo skunde lakini preparation maber to onge, nikech ok obedo organized kaka nyithindo gi joma ok obiro chopo skunde, nikech koth oketho kuonde mang'eny. Kata mana Dhogoye en achiel ma koth ye moketho, to koth no pod dhiga chwe kata sani, kata kawuono koth nindo chwe ma Dhogoye pi medore. To Dhogoye kanye yo ma dhano nyalo donjogo kende Gotagulu ka ok otiyo kod yie, to yie to en very much expensive. Magibiro seche ma jagoro maduong' mar Nat Collins Oyuu nowacho ni piny owacho nyaka koro rang malong'o ngima jopuonj kod jopuonjre e seche ma koro yawo sikunde mar neno ni ngimagi ok oketi andaki kata matin. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Familia ma Pioula odarwa e gwenge mag Nyatike kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho omigi kony ma oting'o chiemo ka giywak ne ojwang'gi. Giwacho ni jumbe 3 ma gisebedogo e kar jot mag kembego pok omigi kony moro amora. Jojuma nigi ler mathoth. Familia malomi e chiel mogego mag Nyore sabkono ma Nyatike e kaunti ma Migori pod ojot e kanisni mopogore opogore bang' Pioula mokenam Lolwe darogi e utegi. Familia gi osebedo kuondegi mag jot kuom jumbe 3. Kuonde jot gi sano wene mana joma mine kaachiel kod nyithindo, ka joma chuo ma bende koro temo menyo koni kod koni koro bedo mana kuondegi seche mag odiochieng'. Kabede ka oromo seche mag midhiambo to koro gimanyo kuondego magidhi ninde. Sani nyaka chuowa ma onyuomowa gidak mana ka winy modak e wi yien to wambe wadak e iye, ka ok wanyal riwore kodgi nikech nyithindwa ma nyiri be wadak go ka. Wengine wamepoteza nyumba yao, wengine wamepoteza ng'ombe yao, wengine wamepoteza mashamba, hata mashamba zimefagiliwa na maji, barabara pia imefagiliwa na maji. Sasa tunabaki pweke hapa. Tunaomba serikali itusaidie. Giwacho ni kuonde jotgi ngima ok yot kata matin. Nyaka sani ma wantie kani kaka wamenyo en tich matek, nikech mondo idhi meny ka ok mane yie moteri to kinyal dhi. Omiyo wakalo okenge matek kabisa. Kama chakula isiwe gorogoro moja ambayo unakula siku moja, hata kama mchele isiwe nusu gorogoro ambayo unakula jioni peke yake imekwisha. Waangalie njia ya kudumu ambayo wanaweza kutusaidia. Midhieche ma oting'o kech koro go tach e kuonde jotgi nikech thoth familia ma odak e kuondegi mag jot ne owito yoregi mag nweng'o. Pi mosebedo ka chando jodak maka, mosemayo gi gik manyiso gi loso mag puothe, oseketho nyaka udi, utegi ogore pi. Flora Koth en achiel kuom jogo modak e kuondegi mag jot wacho ni ngima ok osebedo mayot e kuondegi mag jot. Kech koro wan nyaka gi nyithindwa gi jopuonj yoro pi ka oko kendo biro e skul ka. Waneno malit nikech gibiro modeko to wambe kaka wan jonyuol wan adult. Chiko wa tek kaka ginya chiko nyithindo to gichikowa. Tek nikech samoro wanyago koko wa mine wadak opogore udi ka. Samoro ng'ato gwambore gi wadgi ni imulo moka mogo tin kia imadho nyukana. Kaka wanyalo timo. Onge sirikal konywa uru. Gavana marwa Ochila Yakombogo bi konywa kaka wanyalo timo. E kinde limbe marwa e kajot ma kanisano mar Pefa Manyora ne wayango ni thoth jogo mojot e kanisani nindo mana e par kod nyithindgi kata mana nede mag geng'o suna bende gionge godo. Miwa uru kata ema mondo wayie wadwa manye kata kuonde moting'ore ng'ato nyalo dhi bede ode kende ma kata oriyo kech to nyalo yudo kako dak.
Dennis Makoemen nyamre gego mag nyora wach ni kata mayudo thieth ok osebedo mayot ne jogo eko mapiyo daro. Mowuene nitie mine mabende nyocha onyuolo e pi ka mamoko go rude mayo manyo wanyalo konyo gigo nyok nyalre. Nyo watemo mondo wagolgi oko gi yiedhi, nyo watemo mwagologi nyaka demo ti mamoko ok wuothi. Tunatumia tu private ya kibinafsi ndio wanatusaidia na vidonge, na hii ya serikali tumekosa kabisa. Wakina mama wakitaka kuzaa wanapata shida ya usafiri kwenda kwa maternity. Jalup chief moto sub location mar Kakelo Kakoth Rosa Guko wacho ni pong' mar pi bende oketo ngima oganda ma odar gi kamarach nikech le ma odak e pi ma oting'o repe sani wuotha helwele gwengego. Pong' ni endi osemiyo rewe ok nyal dak nam nikech nam koro pong' ahinya. Rewe oduogo dak metie mier ma jogi odake. Gotieno ok ginyal wuok oko nikech repe siko ka gore manetie udi magidake. Jogi mapiyo daro wach ni pogiro kata chiemo mowuok kuom piny owacho kata bene lipot mawuok e apis mar County Commission e County ma Migori to yango ne piny owacho malo yando osechiwo chiemo ma oting'o oganda gunde 750 kaachiel kod gunde mag bando maromo 450 ne jogo mapiyo daro e sab kono Manyatike. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi, penjo osewuok mar kaka jatend migawo mar pur Mithika Linturi nyocha notonye wach mar mibadhi mar mbolea mabandia kata nyotonye wach mar mibadhi mar mbolea mabandia. Mabende yande omiyo jood bura maromo 149 duto ne opwodho mondo mi komiti mar jood bura 10 otimne nonro. Moko kuom jood burago ywak ni dibed ni asoya ne oti godo e reso Linturi kata doko ni thoth jotelo go to ok oyie mar chiwo duondgi e wachno. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolono wachne. Odhiambo mar chieng' tich ang'wen tarik 2 dwe mar 5 higani ne en gima oyangore jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne dhi bedo jatend migawo mokwongo e bwo katiba mar 2010 ma othich oko. Pi wang' jopur mane ousnegi mbolea mabandia ne oriwo jood bura mag Azimio kod Kenya Kwanza kendo goyo ombulu mar chuo komiti moyiedhi mane dhi nono biro mar mbolea mabandia e pacho kae. Ataro kod paro mag ji mathoth jood bura 149 mag Azimio kod Kenya Kwanza ne ogoyo ombulu e twech achiel mar nono Mithika Linturi e kinde ma jood bura 36 ema ne ochung' kode. Bang' ombulu makamano, geno mar ji mathoth ne en Mithika Linturi ne idhi nyiso rangach kod od bura. Kata kamano, jopiny ne oyudo buok maduong' bang' Linturi hepole mag jood bura bang' jokanyo 7 mag komiti moyiedhi mawuok e riwruok mar Kenya Kwanza podho Linturi. Ere kaka Mithika Linturi ne obwodho e lak nyang'. Okil Kamalo Kawilis Otieno wacho ni safar mar konyo Mithika Linturi ne ochakore bang' jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wa yiero jokanyo 7 mag komiti moyiedhi, jokanyo ma owacho ne ogoyo ombulu mar chung' kod Linturi e od bura. Wach makamano isiro lwedo kod jood bura ma Busia Catherine Omanyo, achiel kuom jokanyo mag komiti no. 6 wenye walivote no na mmoja mwenye pia ako hiyo side ya government mwenye uenda according to how orders have come, they made 7. So already if they are for no, what are we doing? Because anytime we could say wacha tuende sasa to let the real key witnesses, they say no, we vote. Wangapi wanataka key witnesses waitwe? Weche mamoko bende liekore ni asoya emane okonyo Mithika Linturi. Catherine Omanyo, achiel kuom jokanyo mag komiti moyiedhi, wacho ni en adiera ni moko kuom jokanyo mag komiti no ne ochut dhog gi bor mar reso Linturi. In the process, some of the colleagues who had the full story, in their desperation to not allow witnesses, one of them approached me and said, you know, if we do these things to save him, we have this. And I said, all of us, for saving him. Okay, so he has a fighting chance. But he has sent packing an MD and other junior staffs, they've been sacked. And she said, haitawezekana, hivyo tu ndio vile kutatoka because orders zimetoka juu. Dibed ni otego mar Mithika Linturi bende ne omako jatend piny William Ruto bang' moko kuom jokanyo mag komiti no wacho ne giyudo chik moa malo. And she said,
haitawezekana. Hivyo tu ndio vile kutatoka, because orders zimetoka juu. Na nikasema orders gani? Akasema unajua kitu italeta scandal kubwa sana, itavuta watu wengine nda tudonge manyisi ni mana girgi ngama no defend Linturi Motegno bunge nene Kimani Ichung'wa donge ne majority leader maruto mano ke don rute bunge to no chung kanyo wacho giwangi ka jite winjo ni Linturi gibiro timo onge mondo we manyiso ni ruto nie gini. Okil Kamalo Kawilis Otieno wacho ni od bura nigi teko mar chuno jatend piny William Ruto riembo e tich Mithika Linturi kuom tamore kadho budget mar migawo mar pur. Donge ingeni ka in jatend migawo to gik mino timo kaka bunge kaka migawo no nyaka die bunge kata budget mar ministry no migawo no nyaka die bunge to bunge kadho wachno. Koro mi awacho ni ka jo bunge gi gin adier diel 149 gi nigi chung adier gima giwacho no onge gimo mondo gi kawuono wacho ikarombgi ni wan gi mora mar ministry mar agriculture kapod no tel ne gi Linturi okwa bikadho gitamre kadho budget mar ministry mano bende en pressure. Willis Otieno kod Catherine Omanyo wacho ni jatend piny William Ruto nyaka teng lwet Mithika Linturi mogo kaka yo mar yango ne oganda jo Kenya ni oikore mar kedo gi mibadhi. Rech to gi wiye an pokano rech boto gi kaiwe rech kongo mana top gi wiye rech ni otop to wawe mako kor rech ni warango kuma topie rech no top gi Ruto wuon kendo Ruto nge wachni kiko wuondwa be okonego be ni nyiri to nyaka bunge e mariemb Linturi tich bunge no kondike tich ngama ne bungo ndiko ngama no ndiko Linturi tich ne Ruto aho me Ruto kudwa mule. Jopiny koro oketo wangi mar neno ka jatend piny William Ruto dhi winjo ywak mag jopur kendo riembe tich Mithika Linturi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Koro gi wasudo kendo wadhi mamoko motened kod weche mag kedo kod mibadhi e pacho ka duol ma kedo gi mibadhi e pacho ka EACC okoni dwaro nitie mar chugo chike mabiro konyo e kedo kod mibadhi e yo motegno. EACC kagolo report mare wi chal mar mibadhi e pacho ka oyango ne timbe mag chiwo asoya gi tiyo marach gi mwandu jopiny e moko kuom kit mibadhi ma thoro timore e pacho ka. Walter Nyambaga nigi ler mar wach. E nyasi mar golo lipot mar omenda mar 2022 mane otime log tich mar EACC boma ma Nairobi, duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC okoni buche maromo 40 osetieki kendo duoki mwandu maromo shillings bilion 6.63 ka kuom buchego 23 kuomgi osechoki maromo milion 886 e buche maromo 62 EACC olero ni oseduoki pesa maromo shillings bilion 3.8. We had 40 cases finalized, which resulted in a tracing of cash and properties worth 6.63 billion. We had 23 applications which preserved assets worth 886 million. Kotelege kod jakom mar EACC David Oginde to kod jata tije Twalib Mbarak, EACC olero ne mibadhi mag mit bilie e motelo e pacho ka kod atamalo 31 tiyo kod pesa chadha apise mag sirikal e maluwe kod atamalo 19 mwandu moyudi e yo maok ni kare onyonore atamalo 12. EACC wacho ni koso tim mar bidhruok ya apisi ni kod atamalo 10 katiyo marach kod apisi bende EACC oriede atamalo 9. Duolno okoni mibadhi mag nyiepa chadha apise mag piny owacho ni kod atamalo 8 bedo kod mwandu ma ng'ato ok nyal lero bende EACC wacho ni en atamalo 4. Duolno okoni migawo mar doho ema sani obedo kaka rageng' chopo kare kedo kod mibadhi pacho ka ni mar jok mondhi kod mibadhi chopo e doho mar yudo barupe matamo obila makogi kendo nono gi matut. Then we have to partner with other agencies, the lawmakers, that we need to amend the laws to make this war against corruption very effective. EACC koro dwani mondo od bura lose chik mabiro reso gi tieko mibadhi pacho ka ni mar achije buodho kendo tok yudo rambun to chwe donjore kod neno kendo rucho neno oko kamoko to chwe wang'o nyaka pise man kod neno go. Individuals that are under investigation, they go to court, they seek orders and they go back into office, and sometimes they interfere with witnesses, they interfere with evidence that would have been collected
In some cases, extreme cases, we have even found offices and stores where evidence may be found being burnt down. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto ogwelo manen jambetre mar Amerika Lazarus Amayo kaka jambete moyedhi ne chenro mag cholo lokruoge kod dongruok mag sektas e riwruok mar pinje Afrika EU. Amayo dhi bedo kod ting' makende mar cholo lokruoge kokalo e tudruok gi bede migepe kod riwruok mar Afrika EU. Amayo osebedo e lemo mopogore opogore kamoriwo koda kamar jakanyo mongirore e riwruog pinje piny mangima UN e kinde mar 2018 kod 2020. Bedo osebedo jambete mar piny Kenya piny Ingereza e kind 2014 gi 2018, riwruok mar Maritime Organization kod mar Commonwealth e kind lemo mamoko. E gwelo makamano, jatend piny bende walo mane en jagoro maduong' mar ANC Simon Gikuru kaka jalup jata chenro mag kaka itiyo kod omenda gi chenro mag nyiewo mwandu e kar jot mar jatend piny miluongo ni controller. Yakoromogi kawadhi nyime to wang'iyo motenre kod weche mag jopuonj kama ng'anyo mag jopuonj Yakoromogi mag JSS kata Junior Secondary mabende gin mago ma osebedo ka kelo liet. Koro ni to duol mandiko jopuonj e tich e pacho ka TSC ogodwonde. Duol mar TSC weche madonjo wacho ni TSC Yakoromogi wacho ni chenro mar jopuonj go yudo tiegruok bang' tieko somo miluongo ni internship program en chenro magitimo e pacho kama ngima, kendo en chenro mitayo kod sirikal mamalo mar neno ni jopuonj go obedo kod nyalo mar chiwo tiegruok mowinjore ne jopuonjre. Bende kaluwore kod TSC ma en duol mandiko jopuonje tich e pacho ka, owacho ni nitiere riwruok moro miluongo ni Forum for Good Governance and Human Rights nodhi e doho kane gitemo kwedo wach mar tiyo kod jopuonjre kata jopuonj go e yo ma ok giwacho ni ok oluwore kod chik. Kendo bang' ne tero burano e doho, to doho ne winjo ywak kod bura manomak kod Forum for Good Governance and Human Rights ma en riwruok moro mane kelo ne jopuonj mag Junior Secondary ma doho nong'ado ni ok en gima ni kare. Kata kamano doho nowacho ni owinjo bed ni iwinjo burani tarik 1 dwe mar 8 mar higani. Koro kaluwore kod TSC gidwa ni jopuonj go mag Junior Secondary ma iluongo ni interns mondo oluwo chik mar doho kendo gidhi e sikul gidhi gipuonji e kinde ni makoro oseyaw skul ne tam mar 2. Bende TSC wacho ni kaka commission kata kaka duol ma ndiko jopuonj e tich giikore mar neno ni dwaro duto mag jopuonj gideo kendo giketo kare. Kwayo margi ni jopuonj mag Junior Secondary kata JSS mosebedo ka ng'anyo ni mondo dogi e tich nyaka chop tarik 1 dwe mar 8 ma ibiro winje kendo ng'ado burane bang' kane doho nowacho ni kata obedo ni giyie bura manochwal kod riwruok moro makelo ne ratiro mar oganda ma bende ne kedo ne jopuonj go, to bura ne ibiro winj tarik 1 dwe mar 8. Koro gidwa ni jopuonj go dogi e tich nyaka biwinj bura. Yakoromogi en weche ma samoro dipo ni nyalo kelo wedea makoni kod kocha kowuok kuom jopuonj mag JSS ma bende osebedo koramo ni gin to nyaka TSC winj mana chik mar doho kata bura mane doho golo ma dwaro ni mondo ndege yo mongirore kaachiel kod mege omenda moko mane odong' mane gisetiyone. Koro en ywaruok ma pod nitie kar ka kod kacha Yakoromogi. Ng'e ni ma dipo ni chako nyiso ni TSC nyalo bedo kod winjruok kod jopuonj mag Junior Secondary koso oyo en wach manitiere kanyo. Yakoromogi yena mondo mi akaw yweyo mara mokwongo ng'iye yago ma temo miya pachgi ka indiko na igolo na pachi ng'iyo ni to pachi wacho ang'o kotende kod weche manyien ma wakelo ni udhiambo makama. Erokamano. Noka Director Chingo Mwa wacho ni Ramogi TV kelo weche manyien e yo manyangafu. Jaodi Atwech nyar Gidan oro ote mar mos kod chang mapiyo ne joma ohinyore kod mamoko ma pod omoko e ot moruombore kadak ma Kiamaiko Nairobi. Ago erokamano ne sirikal kendo kuom duoko nengo mar fuel piny kod $1.20 kendo pod omed mana duoke mana piny mondo jopiny oyud fuong'ruok. Mano wach ma nitie kanyo Yakoromogi. Joma moko bende medo ndiko na kae kendo medo miya pachgi gin ya mopogore opogore kang'iyo lai makane
Joma medo ndiko na Pastor Komborwa wacho ni ane duma kara ahinya kenda mora ntiere kade mong'er ka gi jaode min Dennis. Kare asoya igolo nyaka e od bura. Awuoro Kenya ni Lunturi wachwado tich maonge wasiwasi. Okay. Margaret Oranga wacho ni Ramogi TV makare wacho ni kali Lunturi otony kare Kenya en Kenya mano kaluwore kode nyakwara Ramogi. But ima Kenya Lunturi nong'eyo ni wabunge goma na le kidi kunyisa ni en ng'a ma ogolo paro makamano. Karo Nyaburi wacho ni Bati Ruto ok janyuol golo chiemo e skul ge sani ma piny to pio ketho ni lit ndi. Kasto japuonj Winnie Mboya bende wacho ni eyo goal feeding programs e school ni ong'ad budget en wach malich ahinya kare koro dwa denyore Kenya ka. Shemotho Soja wacho ni greetings brother, I'm closely following the news with brother and Geotho kod min gi Sadora Utho wacho ni gima mako dho en kaka Lunturi ne otony piny en mana piny otherwise wamor kamana ahinya. Denis Achar kawuok Nyakia winja maber ahinya kod Alwot John from Kanyidoto Ramogi mol mayom kwa sirikal mondo mi ongi follow up kaka nyithindo day school gokinyi, especially day school for both primary and secondary under the supervision of their school heads to avoid an prevented accident that might occur. Okay, wacho gi kizungu kamano ne dwani mondo luka ka nyithindo dhi e school mondo geng masiche ma samoro nyalo juko nyithindo kaluwore kod chal mar piny gi sani ni kuonde moko pipo koduone. Ka kamano to yiena mondo kaw yewge kanyo ka duogo pod an gi weche moko ma en oimore. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia daddy toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Hi there, I'm your new friend Penda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Penda will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Piny koru to
to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakoro muge jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Romo mokwongo mar riwruok mar Governors kod jochiw thieth e bwo riwruok mar Clinical Officers ok onyago lemo bang' Governors chung' tenge kod thoth dwaro mar jochiw thieth go. Riwruok mar Governors okone wach ma mulogi en mar ogirimiti mega 2017 ma gikwayo mondo mimigi thuolo mar golo paro manyien e ndalo 60. Gino mar riwruok mar Kuko koni pod gidhi lalore. Ng'anyo mar riwruogno pod dhi nyime nyaka chieng' tich ang'wen ma gibiro bago e romo machielo kod riwruok mar Governors ka kiny to giromo kod migawo mar thieth. Ng'anyo mar Clinical Officers ni odiechienge mar 44 kawuono. Collective bargaining agreement is not on the table because it does not exist. Recognition agreement is there. We recognize you, and that's why we are seated here. And we hope that now we can be able to set the parameters or which path do we have to walk. Wamesema kwamba masuala ya wale ambao wameajiriwa na UHC wao si wahusika kwa sababu wao waliajiriwa na serikali kuu. Na sisi tumekataa, tumepinga kwa sababu wanafanya kazi katika gatuzi. Ni moja. Licha ya kwamba wanalipwa na serikali kuu, kwamba kweli hapa kuna ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ndogo. Wale wahudumu wa afya ambao wako kwa zile kandarasi za Universal Healthcare Contract, tunajua ya kwamba kuna zile ambazo zinaisha mwisho wa mwezi huu, mwezi wa 5. Na kesho tutakuwa tunakutana na wale wa Ministry of Health ndio tuweze kujadiliana kwa mambo haya, kwa sababu pia pale tunaweza kuongelea ule mkataba wa kurudi kazini ama makubaliano ya kurudi kazini. Apisa Beach Maginobila marito bunge omaki e gwenge ma maji mazuri e kaunti ma Baringo kaitulo gi kod tho mar rawera moro moyang kaka Stephen Mwangi ma jahigni 19. Wachore ni apisa go ne owinyo Mwangi kinde manodhi e tesend obila mag bunge ma maji mazuri mondo tero omenda maromo 2,000 mane en fwai manogo min-gi bang' kane oyudo min-gi kane moto e bungu moro makono. Kaluwore kod John Ambuka ma en wuon Mwangi, e kinde mane wuode ochopo e tesend obila no ne oyudo ka obila go sando min-gi kendo kane otemo mondo mi orese to kanyo mane obila go nywakone kendo rodhe ma ochoinyo wiye. Mwangi ne owito ngimane kane oyudo thieth e od thieth ma Moi. Nataka haki ya mtoto yangu ipatikane kwa sababu tulikuwa shamba tukafanya kazi yetu ya shamba. Bibi yangu akaenda akafunja kuni kisiki. Kutoka hapo hivyo maskari ya forest wakamkuta. Kumkuta wakamshika. Wakapiga mtoto yangu kichapo kenye ikueleweka. Rungu, walikuwa na rungu. Tunataka kuuliza hivi, sisi kama wakati tunapanda miti, hawa watoto hawakuwa wamesaliwa. Hiyo miti wamekuja kuchunga saa hii, hawakuwa wamesaliwa. Sisi na wazazi wetu ndio tumefanya hiyo kazi. Nataka kuuliza Bwana Forester, na tungefurahia sana sana kama maji mazuri, kama Bwana Diafo angekuwa hapa pahali tuko. Hao askari ambao walihusika katika hiyo kitendo walikuwa askari 5 wa forestry, wameshikwa, tapelekwa mahakamani siku ya leo. Kesi inachunguzwa na ofisa wa DCI Eldama Ravine. Ujumbe wangu kwa waji wa maji moto wapate kutulia. Sisi kama polisi tunachunguza hiyo kesi vizuri na haki itatendeka. Jodong Luo e bwo telo mar Nyandiko Ongad yochogo oganda Luo mondo kichregi timbe mag maundu gi chwero remo masani dhi nyime gwenge ma Kasipul ka oloso e gwenge ma Kendu Bay
Jodongo go chayo ahinya josiasa matudore kod rowere mondo miyo sia tulo magikone to kelo mana sigu e kind rowere matindo. Ma biro bang' rawera moro ma en bongsa mar siasa nyocha ne onegi e gwenge mag Oyugis jumbe 2 mokalo kendo sani obila dhi nyime kotimo nonro. Wakwayo wajumbe ni kope igreta chonyo ka pok nwaneno siasa mar nego dhano to kendo kama wachung'e ni wakuong'o ni ng'at ma pawa oidho kata ma wealth oingo madwano neg nyithiluo tuyo nyithiluo machandore maonge kata tich ni mondo dhi onegre ni ko pesa moko michiwo matindo tindo ni ng'ata ena no wakuong'e kendo kwa mor kode ni kopo kelonwa chilo mane poko bede piny luo. Wan joluo ne ok wanegre, ne waluoro chwero remo, to lony makoro biro nune lony no, pesa no, obiro konyi nyaka chieng'i tiye pinyni, midhi nego ne waduno. Achogo, kaka gima timore Kasipul, Homa Bay County, ok en gima ber. Ji ok wuog oko, neko donjo e Kasipul nek mok nyal konyo. Serikal onego donjore kodwa mondo konywa e tho man Kasipul ni, nikech dhano ibuki abuki yang' makadiel. Owere mowacho jodongo jakoro mogo dhi mag doho kama ji 20 mano duol mar JSC ochwalo nyingegi ne lemo mar jong'ad bura mag doho mamalo chamo mayanga kawuono mar chako tich ayanga e nyasi manota kod jatend piny William Ruto e kar jot mare mabure Nairobi. Jatend piny onyiso jong'ad buchego mondo chiwre ne tiyo ne oganda jo Kenya maber gi bidhruok kendo maonge kod mibadhi. Juiso Duor nigi ler. Okinyi makawuono e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto, ji 20 mane JSC ochwalo nyingegi ne lemo mar jong'ad bura e doho mamalo chamo muma mar donjo e apisi. Benjamin Mwicha Musyoki. Jong'ad bura go oting'o Moses Otieno, Alice Chepngetich, Benjamin Musyoki, John Lolwatan, Francis Andei, Andrew Bahati, Julius Kipkosgei, Wendy Kagendo, Emilio Minde, Helen Rafaela, Alexander Muteti, Julius Mukut, Benjamin Joroge, Caroline Kendagor, Stephen Mbugi, Linus Kasan, Noel Onditi, Tabitha Wanyama, Roda Ruto kod Joe Mido duto chamo muma kagisingore mar tiyo ne jo Kenya kaka jong'ad bura e doho mamalo e yo maber kendo gi ratiro. Koloso tok jong'ad buchego chamo muma, jatend piny ojiwogi mondo giti ne jo Kenya ka giluwo pen chike ma pacho ka maonge mibadhi. We will be judged not by how well we serve the strong and influential, but how well we support and protect the weak, the poor, and the vulnerable. Let us strive to appreciate and support each other's work without compromising constitutional principles. I encourage you to commit yourselves to serving the people with integrity and professionalism and to reject corruption in all its manifestations. Ruto bende opuoyo gai mar doho kuom chugo doho makonyo e yalo mapiyo buche matindo kendo konyo e kedo gi dhugruok mar buche e doho. I am happy that the establishment of small claims courts across the country has brought justice closer to the people and resulted in a significant increase in the number of resolved cases. To support these efforts, we have increased our budgetary allocation to sectors combating corruption and promoting justice and accountability since 2022-2023 financial year from Kenya shillings 87 billion to Kenya shillings 108 billion in the current financial year. Jong'ad buchego noyier tarik 9 dweni kokale milome mane oketi oboke moyiedhi mar sirikal kendo nyingegi nochwal ne jatend piny. Dwe mar 10 higa mokadho, JSC nolando thuolo mar jong'ad buche 20 kama ji moheo 305 nooro kwayo maggi. Kata kamano, ji 100 kende ema nodadhogi kaeto kaw ji 20 go. Chenro mar dayo dho jong'ad buchego notimore kind tarik 3 dwe mar 4 nyaka tarik 3 dwe mar 5 higani. I wish you success as you embark on serving the people of Kenya. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.
Koro moge koro wadonjo chenro mar ng'e gwengewa kaka ng'eyo ni ma en tich ariyo. Kawuono ni warango gweng' ma Sangorota manitiere Nyakache kaunti ma Kisumu. Bende ng'eyo kaka nying mar Sangorota ne ochakore kod sigana mare. Millicent Adhiambo nowuotho kendo wuoyo kod oganda ma ong'eyo ler ewi nying mar Sangorota kendo koro omiyowa lerno e yo machalo kama. Nyakoromogi Ajwang' en tich ariyo manyien kendo nonro mar gweng' machielo. Machiegni e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mane kaunti namba 42 kata Kiero Kisumu dala mabende rowere matindo tinde luongo ni Europe. Ndeko fuyo kawuok e sub county Manyando nyaka e sub county Manyakach e gweng' ma iluongo ni Sango kata oganda mang'eny ong'eyo ni Sangorota mayudore e ward ma West Nyakach. Kiwinjo ka ochak kamoro ni Sango kata iluongo kamoro ni Sangorota, ang'o mabiro e pachi? Bende isepenjori gimomiyo jogweng' nyalo chako gwenge ni Sango? Mana kaka pile Nyakoromogi wachako kod paro mopogore kowuok kuom jodak ewi gino ma gin gi paro ni dine mi chak gweng' ni Sango. E ndalo duto mane wadongo kana winjo weche mag sango gi, to nawinjo ka ni tiyo gi dhok moro ni jasango ne en ng'at moro mane kanoriembo dhiang'. To ne ng'eny ne dhere no idhi miye mana dhiang' mane ginene monyuol ne ok miye nikech ni wacho ni en iu dhiang'. Mano mining masewinjo ni josangi luongo ni iu dhiang'. Isango ka wan gi Kukuta, wan gi Jemo, wan gi Kandaria, wan gi Kamgano, wan gi Ndumro, wan gi Kopeyo, dhoudi ne kama thoth malawo 24. Mane momiya chechni noluonge ni en nyaka Sango nikech wating'o nyaka dhoudi miluongo ni Game mwa wanyuomorego e iye ka. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' oselieko ewi gin gino ma giparo ni ne miyo chak gweng'ni ni Sango. We koro wawinja ni adieri kata kuku mar wach kotenore kod nono mar nying gweng' ma Sango kowuok kuom jodongo mane nitie ka kar dak kata gweng' ma Sango ne chakore. Kama wantiere ni iluongo ni Sango nikech oting'o dhout Nyakach te 11. Kae mane wakuongo wadakie kapok wake kane wachako wuoth. Mokwongo ne wadak e area mare Kanam, to jowa moko nodak e Lambwe Valley ka, jowa moko ne nie Chula ma bende iluongo ni Chula Kadianga, bathe konchiel bende jomoko luongo ni Chula Rabuor. Koro bang'e no jo Nyakach ne oneno ni dongruok onge kanyo maber mondo mi ne ginyuolre, koro ne gidwaro kama ne ka gidakie to ginyalo nyuolre mondo mi ginya. Mae manomiyo ne gidwaro ka. Mokwongo kama wantiere ni Kabonde manodake, jodalawa ma Kabondo, jo Loka Kocha, jo Homa Bay emanodak ka. Koro bang'e no bilo nonwang'o ni kae ma kwabiro wadake kaka jo Nyakach to wadhi nyuolore kendo wanyalo nya. Omiyo ne wachako wuoth kwa kuno to thothwa noluwo Siaya kabiro godo Kisumu town, mobiro mochako donjo Ahero ka, modonjo Rai, kosedonjo Rai ka, koko biro kamoro no kano wach, korko waduogo kaendi kama wadake ni iluongo ni Sango. Mokwongo gima ne nyalo miyo wabed gadiera ni wanyalo yude ni onwang' ni aore ariyo ne nitiere mane idwaro gi nying, ilaro nying gi. Achiel nitiere kinde Lela Kano ka to kod Kobura primary schools. Koro kanyo nitiere aora moro machielo ma be iluongo ni Miriu, to ma wantiere bathe kani be iluongo ni Miriu ma ogerie hydro power ma waluongo ni Sondo Miriu. Koro gimomiyo ka ni iluongo ni Sango, osango dhoutwa ma Nyakach ka te dhouda 11. Wan ka duto te ne wachako dak ka koro wayarore, ka koro wadhi malo Nyabondo, mwachako wadhi wadhiro nyaka Lang'o, ma Lang'o dhi got mwaluongo ni Minyonge, malo kuchocho Sigo Wet. Bang' winjo koko kotenore kod nying mar gweng' ma Sango, bwe koro wawinjana ni Sango bang' Sango dhoute mopogore molose gweng' ma koro ji odake. Humbe landore kod tim kata wach mane? Humbe landore nikech pi, achiel kuomgi, nikech onge higa ma nyalo kalo ma Sango ok oluong ni pi opong'. Awinjo ka jo Sangorota ni awinjo ka ng'eny ne lin ng'eny Ramuku sana. To biro mana nikech samoro Sango piyo hinyo ji, Sango piyo goyo udi piny. To ahinya be ma chunya nyalo paro nomiyo Sango en Sango. Wadake e kind nam gi Miriu. Wachalo jomodak e Chula kaka jomodak Migingo. Nyakach Sango ka olandore kod umane wan gi dho nam kama chiegni
mar rech ae. Ji wuok nyaka Kisii biro manyo rech ka, don gwenge mopogore opogore giwuok kucho ka gibiro manyo rech ka nyaka Sango ka. Koro wang'ere kata kwa dhi kuonde moko to kinyiso ng'ato ni ya Sango to ng'e ne ae piny mar rech nitie. Kaso jo Sango gin jomo chamo rech, joma wigi lew ahinya. Gin jomo chamo rech, buongo rech moro ne kaluono koko nyapende. En kichame to wi nyaka bed malew. En achiel kuom kuonde mane meli ne gowe e ndalo machon mar means of transport mane idho godo kia godo Kisumu kiomo godo gik moko kikelo ne joma nodak e area ne. To Sango Rota, nyinge mari Rota no ne ok ne nyinge machon. Nyinge ne iluongo ni Kalolani. Waluongo godo chon to nyinge mari Rota ni noduogo momeo nikech gik mane iyudo kae machalo kaka mogo gini ni chuno ne jothurwa ka ne gidak e ngima mar lupo fishing ema ne gitimo activities ge mang'eny ahinya. Koro ne ok gibed kod mogo kata bando kata cham mane inyalo regi. Koro bando cham mang'eny, gik mang'eny mane inyalo regi mondo mi olos godo kuon ne a Karota ma South Nyanza. Koro gik kane obiro to ne iwacho ni wadhi kuma wadhi yude gik ma oa Karota. To nene ema omiyo ne koro omewo ni nyinge mar Sango, to koro Sango oduogo lokore Sango Rota. Koro nying mar Kalolani cha oduogo lal nikech gik mane iyudo kano a Karota mane wayudo e dho nam waka mane miyo koro nyalo chamo rech kod kuon. To gin dongruoge mage ma Sango osenyuolo nyaka ne ochakre. Kana tedo kata udi ne oundo te, ne igero go leng oundo, ne onge od mabati. Mayudo ka higa samoro dwe ka dwe oundo no odhi ogore piny ichaki umo manyien. To sani waneno kwa dongore ma Sango inwang'o ka mabati lilo. Sango sani permanent houses ng'enye. Sango sani skunde wa gin permanent te. Wamuono nyaka skunde gi. Sango bedo gi yore mang'eny mwanyalo kale. Kiudhi osiptal Sango kachon ne nitiere gari moro maniluongo mani ga chokula rabuon. Ne en gari achiel. Maka wuon gose nindo gotieno ok inyal yudo thuolo midhi kata osiptal. Sani nyaka nyo devolution bi. Wanwang'o kata tuo so chiko tieno. Ikawa gi pikipiki nyaka rakwaro. Mano donge dongruok. Dongruok man kae sikunde. Sani oger maler. Ok chon kane wasomo to klas 4 ga 3 nong'ad gi par. Maseche moko nyadhi limo jo klas 4 kiyawo par matin tichak iduogo e adegini. Koro sani wayudo ka sirikal ogero sikunde ma wuole mopogo ma ok nyadhi e klas 4 ka ok oyieni. To chon ne sikunde ne richo, nyithindo ne somo e buru. Dirisa be samoro kane waleo to wadonjo gi dirisa ka dhood japuonj nitie. Koro wayudo ka dongruok nitiere Sango ka kabisa. To bende nitiere kod kwayo ma jogweng' ma Sango nigo kata obedo nigi kwano dongruok achiel ariyo adek ei Sango Rota kae. Rawa makae rawa ma jafitina kabisa. En kata owuok nochamo puothi to kidhine gi toch, rawa machon ne ringo toch. Ma sani kimanyo toch to in emobiro iri mondo lawi. Koro sirikal mondo owuog oko nikech repegi bende inyowa kaka wan jo Sango Rota. Osenego ji kata nyathi moro yande okayo ka. Wan gi kwayo mar ndara, ndechni wagi richo. Kaka wanyalo tiyo tijewa mapile, wabedo gi pek. Wan gi kamoro na Bururu. En kama every year ok kalre. Sirikal kolose to lose status moro ma ka pi obiro to en kama ok wanyal kalo. Anto ok abi kwa sirikal. Abiro kwa driver. Kechene mosebiro ga moneno tabuno. Giwang'e. Ka driver oyie to kwechnwa mondo mi okonywa. Kamoro nitie na Bururu. Osenego ji, osebedo ka nego ji mang'eny. Our main problem, as I said, is flooding. The government provide the drainage facilities. We shall be very comfortable. We won't need their relief food again because we shall be able to sustain ourselves. Mana kamano yokoromo gi kanye mwachopo gode giko matielo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Omiyo kik idhi mabor med kete mane wang' jui mar Ramogi nikech kae ema juma manyien aduogo ni kod gweng' ma isegombo winjo nondone kata gweng'i ma igombo ni mondo mi ing'e kaka nondone chalo. Kao kamano toriti masani nyakwa Ramogi nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Machiegni koro mogik koro wadonje weche mag ohala wang'iyo nengo mag modhi e pacho ka. Duol matayo nengo mag modhi e pacho ka EPRA
Olando nengo manyien mar mauta ma chakore otieno makawuono lendo manyien no nyakora monge nengo mar petrol olwar gi siling 1, nengo diesel olwar gi siling 1 gotonglo 2, ka mauta mar taya bende nengo ne olwar gi siling 1 gotonglo 3. Lokruok makamano nyiso ni e gwenge ma Nairobi kanyakora monge lita 1 mar petrol koro idhi siling 192 gotonglo 8, diesel siling 179 gotonglo 1, ka mauta mar taya dhi bedo siling 168 gotonglo 7. Kisumu lita 1 mar petrol dhi ringo siling 192 gotonglo 6, diesel siling 179 gotonglo 3, ka mauta mar taya Kisumu dhi bedo siling 169 gi simon 1. E gwenge ma Siaya lita 1 mar petrol dhi bedo siling 193 gi simon 2, diesel siling 179 gotonglo 7, ka mauta mar taya Siaya nyakora mogi dhi bedo siling 169 gotonglo 3. E gwenge ma Homa Bay petrol kore dhi nyiew siling 193 gotonglo 5, diesel siling 180 gotonglo 2, ka mauta mar taya dhi bedo siling 169 gotonglo 8. To e kaunti ma Migori kata gwenge ma Migori petrol dhi nyiew siling 194 gotonglo 4, diesel dhi bedo siling 181 gotonglo 1, ka mauta mar taya to koro dhi nyiew siling 169 gotonglo 8. Wasudo nyakora mogi Kennedy Shikalo mawuok Huisero e kaunti ma Kakamega e jaloch manyien mar siling 251,626 e bonus mar Shabiki Super Jackpot. Shikalo yudo duoko mag tuke 12 e kind 15 kendo yudo loch makamano. Olero ni omenda go odhi tiyogo e chwalo ngimane e yor uchumi. Piem mar laro siling milion 8.4 dhi nyime e Shabiki Super Jackpot. Ndio hiyo mimi nakuja. Mimi niko hapa baada ya kuwin bonus 12 out of 15 na nimepokea shilingi 251,000 baada ya kucheza katika hii Shabiki. Na hizi pesa zimekuja ambao ni wakati mzuri sana ambao zitanisaidia. Naona ni kama zitanisaidia kwa medical bills ambazo niko nazo. Vile vile pia niko na school fees ya kulipa. Na vile vile pia zitanisaidia katika zile hustle zangu za hapa na pale. Na wale ambao wanadhani kwamba Shabiki ni mchezo, na wahimiza na kuhakikishia kwamba hii ni ukweli na waendelee kucheza. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua Skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimora mora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. I'm in the body, the
Bai. Winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od Belo Bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV.